Moko kuom jotend siasa e kaunti ma Kilifi dwaro tend arita mondo mi owe thuolo rowere mosemak kaluwore gi ng'anyo mosebedo ka ibago e pacho ka. Kotelne kendo seneta ma kaunti no mano Stewart Madzayo kod jaod bura ma Malindi Amina Mnyanzi, jotelogo chiwo siem mager ne moko kuom josiasa e gwengego moseriambo ne jatend piny Kenya William Ruto kendo donjore e ng'anyo mar rowere. Madzayo wacho ni rowere 10 mane rik osewe gi doho ma Kilifi juma mokalo nomak kendo to pok ochopgi e nyim doho nyaka sani. Korka kore Amina odwaro mondo mi doho oket ayanga nyinge josiasa matiyo gi ng'anyo mar rowere e yudo huma kaka ranyisi ni gisiro jatend piny Kenya William Ruto. Yale ambayo tumeyaona hapa ndani ya Kilifi County kuhusu vijana wetu our Gen Zs walijitokeza katika maandamano ya amani na saizi wameketi ndani, wameshikwa na mapolisi zaidi, inakaribia saizi wiki moja. Mimi nataka nisihi mapolisi wa Kilifi County ya kwamba saizi kuna uwiano mzuri baina ya Rais William Samoei Ruto na hawa vijana ma Gen Z. Na haya mazungumzo pale ambapo wametoka mpaka hapa ambapo wamefika imetia imani nchi nzima ya Kenya. Naomba kwa unyenyekevu kwamba hata hawa vijana pia wa Kilifi County waweze kuachiliwa. Tunaona kuna vijana ambao wanaachiliwa katika maeneo mengine ya nchi na tunashangaa hapa Kilifi County kunaendelea nini? Mpaka dakika hii vijana wetu bado hawajaweza kuachiliwa. Wasifanye hii tunasema fishing expedition. Hujui samaki watatokea wapi, wewe unatupa mkano, unatupa neti ile ya kushika samaki. Kwa hiyo hii tabia ya mtu ambaye ameachiliwa na koti alafu anarudi wanamshika tena, alafu hawana cha kuwaambia ni nini wanachomshikia kufikia hivi sasa, ama sivyo wanambandika with malicious damage to property. Hii it's a tired story. This is a tired charge.